Odhiambo maber, johera magura, kamora mora mauntiere, wuon nyithi Nyasaye, ujo malong'o ahinya kendo ujo hawi, uyudo chenro mara oimore odhiambo ma kawuono ma en tarika 10 ka wantiere kar kae dweni mara 12 weche thoth ahinya ma waikoni kanyo kora moge jwang' mano koting'o sigendi mopogore opogore kawuono mabendo wabedo kae ka wamedo luoni achiel kachiel konde duto mapacho kae kaun tarik 9 dwe mara 10 wabedo 12 mabendo wabedo kae ka waluoni weche mathoth ahinya kor gwenge ma pacho kae kod matimore pinje maoko bende takwayi mondo mibed kodwa kindikonwa kendo ikonwa mathoth kotenga kod weche manyien kama okwongo motelo ne weche manyien mwaikoni odhiambo ma kawuono ma chieng' wuok tich chenro mara oimore magi e thund weche. Jatend piny William Ruto romo gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Twak margi omenyo weche moriwo chuogo IEBC. Dibed ni nyando odoke wang'e. Na tukapoteza mtoto mdogo na mwanaume mmoja. Na wengi sana wamejeruhiwa, hata hapa sasa tuko hospitali tulikuwa tumekuja matibabu. Jiario wito ngimagi kama moko 41 oyudo hinyruok e masira mar ndara mawuok Londiani kadhi Muhoroni. Ogirimiti madhi bedo go kae obed ni koro kiko kadh mora ma owinjore. Jochiw thieth ma Migori oweyo chenro mar ng'anyo manyocha gi chano chako bang' keto winjruok gi sirkal. Oimore nyakora moge jwang' machiegni yud lendo gi achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV, Ramogi TV Facebook, Ramogi TV KE, mbui mar X kata Twitter kata Ramogi TV Kenya. Ituri kodwa kanyo achiel kachiel tikonowa ni yudo ayo machal nade mbui no mano mar YouTube Ramogi TV Kenya ka weche makamagi bende igolona paro ka ikonwa ni iluwogi yo mane kokalo SMS line wa moyaw men 236 tindikona bende Facebook fan page mara Cleophas Oluoch twatwak nyaka giko mar chenro odhiambo ma kawuono. Jaloko marwa e kinde duto en Elizabeth Otieno Nyaugenya dhi bedo kanyo kalokonwa nyaka giko mar chenro mar oimore odiochieng'ni ma kawuono. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeu nyaka sango dhi bedo katai e weche manyien machiegni. Jatend piny William Ruto otimo romo ma apoya kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta e par mare man mayudore Gatundu e kaunti ma Kiambu. Ramogi TV oyang'one twak e kind Ruto kod Uhuru Kenyatta ne obedo e kinde ma jo Kenya sundo sirkand William Ruto mondo mi ochuog duol matayo yiero pacho kae mar IEBC. Mano en achiel kuom weche ma gimiyo pek e twak margi ka koro Walter Nyabaga nigi lerno. Jalno mang'anjo ne jodongo kendo rem bedo kama jodongo nitiere kawacho ne jodongo dung mang'we rem yudo rieko mawuok kuom jodongo. Jatend piny William Ruto oyiero mar yudo rieko kuom jodongo kendo chopo somo rieko kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta. E dala jatend piny machon Uhuru Kenyatta e gweng' ma Ishaweri yo Gatundu e kaunti ma Kiambu, Ruto kod Uhuru yogore ka bonjo kendo bat opiyo kuom nyawadgi Matimata. E twak mar Ruto kod Uhuru Kenyatta, Ramogi TV oyango ne Uhuru ne osonyo ne William Ruto rieko ni dwaro nitiere mar chuogo duol matayo yiero pacho ka IEBC. Jotelogo oyiere ni onge mar duolno mar IEBC medo chiwo kibaji mathoth kendo ratich jo Kenya winy chamo oko e puothe. Ruto kod Uhuru bende oyiere mar lombo jotend pinje, jotelo to kod oganda mondo sir jalar kom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC Raila Odinga ni mar locho Odinga nyalo kelo fungruok ne Afrika mag dongruok kaluwore kod lony mar Odinga. Bende oyangore ni twak mar jotelo ariyogo ne omulo kenge mag tieko weche mag teko ji maketo sirikal tesre yudo duoko mag osuru milodho kuom jo Kenya kanyakla kod bero weche mag arita kwe. Uhuru Kenyatta okone Ruto ni sirikal nyaka bedo kod kweth makete tesre motegno bedo jadiera kanyakla kod dongo demokrasia. Kopogore kod romo ma kawuono, William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne okiagore ndalo mag siasa ka gidunyore bim gi guok. Penjo maduong' masani koro dong' e pach oganda en ni to dibed ni nyando dok e wang'e to koso dibed ni romo kamano dhi loko kit siasa kod telo pacho ka. Walter Nyabaga, Ramogi TV.
no kaka ji oyongore kanyo bath umosre makare. To kamano Walter Nyabaga. Kamachielo, ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro dwaro mondo mi owit oko bura manie doho mano mageng'o chenro mar chuogo duol manyien mano mar yiero matayo yiero pacho ka IEBC. Kalonzo ne olero ni piny owacho ong'eyo ler mar deko mar loso IEBC. Kweth mar National Liberal Party to pod oramo ni Kalonzo ok ochung' adieri ni mar ogai margi ema ne oyier ne bedo e aput machuogo IEBC. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mar wachno. Liet ewi dwaro mar chuogo duol mochung'ne yiero e thuru ka IEBC podi medo tedre mokalo. E ote mare matinende, Kalonzo Musyoka okaywak ni winjore wit oko bura manie nyim doho ma geng'o chenro mar chuogo aput mabiro loso duol mar IEBC. We demand, Kenyans demand this, and I stand in solidarity with the church organizations who have also said the same. The ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal. Kalonzo Musyoka ywak ni piny owacho ema osemono aput mane onego kogono commissioner tiyo tije kalore gi tiyo gi jomamoko e chwalo buche mathiro chenro makamano. They have wasted a lot of time. Let them withdraw the case that is, I said it, state-sponsored through a judge in Kiambu. But she knows what she has done because that was a tactic in order to delay the reconstitution of the panel in the first place and then the IEBC. Duond bura mar National Liberal Party gi mano mar Wiper osebedo kalaro thuolo achiel mar bedo jakanyo aput mochung'ne dayo dho jogo madwa bedo commissioners manyien mag IEBC. Burano ibiro winjo kendo chiwo kore tarik 25 mar dwe mar achiel higa manyien ma erito karan mar od bura mar Senate Jeremiah Nyeng'enye gi apis Attorney General notami chwalo nyinge jokanyo mag aput ochiko ne jatend piny William Ruto mondo go kogno. And if Muli as any member of parliament, his party as a member of parliament, then we will also hear. Because that was what was clearly adjudicated. This attempt, therefore, to blame Wiper, to blame me, is completely hogwash. Kalore kod National Liberal Party, ogai margi ma en Dr. Augustus Muli, emonego bedni ichwalo nyinge e aputno, to kane oyiere gi jokanyo mag riwruok mar Azimio. Yiero mane Kalonzo to wacho ni ok oyango. Jagoro mar National Liberal Party, Ishmael Koyo, to mako chung' motegno, ne giyudo sir kuom jokanyo 16 to Wiper yudo jokanyo 7. Kendo gine emonego gibedi aputno. Ma wayombo ma onge ng'amano kelo ng'ur ma nyaka sani ni wanti nyaka go boke karka mochiw gi IEBC. Ma boke mar IEBC. Manyiso ni Dr. Augustus Kelo Muli emane oyombo. Mane wawinjore nyaka maber niya nikech Augustus Muli emane oyombo. To onge mibadhi mano nenore e yombo mare. Be onge chandruok. Kata kane wadhi e doho. Doho nong'ado wach ni Augustus Muli emane oyombo. National Liberal Party candidate is the right candidate. Emono bedi bete selection panel. To bang'e wane wachako bedo gi buok ka jo Wiper ochako dhi appeal kendo e High Court ni okonego beni wan wabet ni Dr. Augustus is not qualified. But let him not be used as a proxy to delay an important national matter. Piny Kenya osebedo ma onge kod duol mar yiero chakore dwe mar 3 higa mokalo, gino ma oketo oganda kama diny wira ni onge kata yiero madundo ma inyalo bago e thur ka gie sani. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jario ma oriwo koda kanyathi ma jegni adek otho e masira mar apaya e gweng' ma Kikap mantiere apaya Malondiani kadhi Muhoroni. Komanda mar obila ma Kericho James Ngetich wacho ni ji 41 bende oyudo hinyruok, mano moyudo hinyruok e masirano ma ojuko bas e Kugwen ma kawuono. Yangoren dereba mar basno ne obayo kendo ng'ielo basno oko mar ndara. Jogo ma ohinyo kata jogo ma ohinyore kanyo ne otimnegi thieth e osuptal maduong' ma Kericho. Kila mara ilikuwa inasimama kwa barabara. Kufika Nakuru tukagundua, tukielekea njia ya Kericho, driver akaongeza speed. Tukaanza kujaribu kupiga nduru kwa gari tukimwambia dereva punguza speed utatuangusha,
lakini gari ilikuwa inaenda, akatuambia gari imepoteza brakes. So gari ilitoka kwa kando barabara ikaona hiyo side ya mtoni, na tukapoteza mtoto mdogo na mwanaume mmoja, na wengi sana wamejeruhiwa. Hata hapa sasa tuko hospitali, tulikuwa tumekuja matibabu. Then the driver tried to control the vehicle, but all was in vain. Upon trying, the driver lost hope, and I just saw the vehicle driving into a ditch. And the number of patients that we have received are 34, 32 having sustained injuries, 2 who are little kids and they are stable. They have not sustained any injury. Ningependa kuambia serikali kabla gari itoke, kwanza wangefanya uchunguzi ya hiyo gari, wahakikishe iko sawa kuingia kwa barabara. They need to drive careful. Use of alcohol or other substances, we are going to intensify the crackdown on that, and we are going to use all the available means to curb drunkard driving. Mos nanyuola mowito jogi to jogo ma oyudo hinyruok konegi chang mapiyo ka gidhi nyime koda yudo thieth. Kamachielo, duol mochung'ne kedo kod mibadhi pacho kae EACC duoko mwandu moheo bilion 4 higa ka higa, mano ma oyudi e yor mibadhi ka moheo buche 170 bende osebed kanyo ka ichwalo ne ogaye mar jomin buche pacho ka ma oyangi kinde nyasi mano mar jiwo lwenj mibadhi, nyasi manobagi buore Nairobi. Higani EACC geto kelo rowere machiegni kendo e kedo kod mibadhi. Judith Omondi kod mathoth. Higa ka higa mwandu ma oktine bilion 4 ma oyudi e yor mibadhi iduoko ne duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ka buche ma oktine 170 to ichwalo ne ogai mar jomin buche pacho ka. Magi ne oyangi kod jotelo mag EACC mane oyuoro e nyasi mar kedo kod mibadhi e piny mangima mane obagi boma ma Nairobi. In every year, every financial year, EACC recovers more than 4 billion Kenya shillings worth of stolen assets. The budget for EACC is slightly below that. We also have every year in excess of 170 files which we forward to the DPP for prosecution. E nonro mag EACC bende yangore ni e kinde magitimo apedha ne jomibadhi bende maromo bilion 5 idino ne kapok olalie weche kod yore mag mibadhi. We also in excess of about 5 billion Kenya shillings that we stop, from being stolen because of our engagement. Obila mapacho ka pod otelie lai mar migepe ma mibadhi odhure. We have done our surveys in the country in terms of corruption, incidences of corruption. It's unfortunate to say, but the police are always coming at the top, followed by a few other institutions. So the fight against corruption within the police force is something that we really need to work on, and I was very happy to hear the EU ambassador saying that they are working with the police to see how we can reduce some of these incidences. Higani EACC oketo rowere lai manyime e konyo kod kedo kod mibadhi. Rowere ma ochopo e nyasini yango ni chutho kaluwore gi mibadhi manie pachoka, duol makedo ne mibadhi EACC poko timo maromo e kedo kod mibadhi. The way situation are, the way things are moving, the way the country is being governed, the way corruption is being embraced, it is sad to say that we are likely to go back to that parliament. And once former chairperson of EACC, Dr. Pielo Lumumba, said, Professor, that in EACC, and I quote, you can stay longer as long as you are doing nothing. Doctor, we don't expect you to stay longer. Please do something. Riwruoge ma ok mag piny owacho makedo kod mibadhi to ywak ni kedo kod mibadhi osebedo matek e pachoka nikech joma owenegi ting'no osebedo ka nindo e tich ahinya to e migawo mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Africog ywak ni sirkal mapacho kae thiro duond jogo makwedo sirkal e wi mibadhi magi wacho ni ogoyo tach e piny Kenya ka giloso e kinde mar keto ayanga nonro mar lipodgi
ewi mibadhi mapachoka. Jatend migao no Gladwell Otieno wacho ni sirkand William Ruto ni kod miluma e kao hola makinde ka kinde mang'enyne ok okony japiny e yo moro amora nikech olal e mibadhi. Bende giwacho ni sirkal masani thiro duond joma kwedo tich marach ka jok moko yudo buok kendo riwruoge ma ok mag piny owacho bende ichuno mondo los chenro maggi kaluwore kod dwaro mar sirkal. The Ruto administration has continued the Kenyatta regime's debt addiction with the same irresponsibility and disregard for transparency and accountability in the acquisition of debt, which now consumes a major part of our revenues without stimulating investment. We are merely borrowing from Peter to pay Paul. NGOs have been written to and told to align their manifesto with align their projects with the manifesto of Kenya Kwanza. Harassment of institutions. The controller of budget is actually facing criminal charges. Some trumped up accusation that when she was an official of a SACCO, somebody's money got lost. You're willing to use repressive measures against critics, honest critics. Kamachielo jaod bura mage Melisha Odhiambo wacho ni duol mar EACC owinjore onono rage ma MCS Masiaya donjoe kendo owacho ni otudore gi wechego mago mag mibadhi moko eigi kanyo. Jaod bura no wacho ni nitiere min mar pesa e lwet MCS moko matiyo marach gi omenda e chenro mago mag gedo to ahinya to orage mago mag gero nderni. We have a practice of MCS doing roads, and when tenders are called, roads are not being done because they are paid for the roads that were done before. I am calling upon EACC to investigate the tender malpractices that are being conducted by the MCAs in Siaya. I, as Elisha, I don't fear to talk the truth. Because the tenders for roads have not been done because MCAs are waiting to be given roads to do. So I'm calling upon EACC to do their work and come to Siaya. Jatend migao mar somo Julius Ogamba oyango ni kido manyien mano mar siro somo mbalariany osebedo katiyo makare kendo konyo kuonde tiegruok mayande nigi midhiero mar omenda. Ka oloso e kinde nyasi mar rwako ogudu e mbalariany ma Masai Mara, Ogamba owacho ni omedo moheo bilion 41 mano ma osechiw ne jopuonjre maromo 240 kaka hola nyaka ni kit somo kata siro somo no chakre e higa mar 2023. Omenda moyango ni kit siro kata kit siro sirno geto konyo jopuonjre ma ochando kendo konyo mbalariany manigi midhiero mar omenda e bedo kod dongruok makare. Nganga is the principal of Mama Ngina. By 2023, our public universities were indebted to the tune of 60 billion. Out of the 40 public universities or so, 23 had been declared technically insolvent. The introduction of the new funding model for higher education, also known as the student-centered funding model, was designed to specifically address these challenges and restore our universities to a path of growth and sustainability. Since the introduction of the model in 2023, the government has so far disbursed 41 billion in student loans and scholarships for the benefit of a total of 240,000 students. Nyakora mogijuang gikanyo ka uyo masani erokamano kuom ndiko na achiel kachiel jogo mapod luwo chenro kar kae kokalo e mbui magwa mag Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom ndikonwa kendo golo paro mopogore opogore kotenore kod weche manyien mabende wamedo keloni odhiambo ma kawuono. Yiena mondo mi akale
otegi mabende wasebedo kae ka waluogi achiel kachiel. Wacho ni ndiko nwa ka intiere kanye tini gi jok mag Arafat Kei. Wacho ni wan gi mama marwa kae Gladys Odhiambo gi Opiyo gi Odongo gintiere chendo kar kae to Uhuru gi Ruto debe ni giriwore awuoro Kenya yawa wan Yongo Village Homabay County. Erokamano ahinya. Joel Favor Onyango wacho ni waluo twak achiel kachiel. Wan e Ramogi TV ka wantiere kod Dad Nelson kod Mam Judith. Ruto e president, jatelo otimo handshake gi jotelo te. Mosna Lucy Ogola kod nyamin Gimasi ka gintiere oteno lal kendo karka ka gin kilo. Erokamano. An Nyong'ong'a Village, Awendo Sub County, Migori County ka. Erokamano. Stream Nyakoragai Mombasa Migadini osedonje chenro. Erokamano ahinya kuom kete karka achiel kachiel gi jogo dendu ma luowa Florence Ouma. Erokamano ahinya mheshimiwa wacho kanyo ni ine chenro kachiel kachiel ngi luogi ka intiere e county ma Homa Bay. Sharon Akinyi wacho karka ni ma aluo chenro mar oimore Ramogi TV. Amor ka intiere karka mano Nyagangu Ng'ao Alego kendo antiere karka mano korge Lydia. Erokamano ahinya. Ote mari ochopo yo makare wakawiyo masani kaduogo abiro kod mathoth kikidhi mabor. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi osiptal wacho ni anadwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on their offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembe ni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni Coastal Region Edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni Coastal Region. Kata nyinga opogore iluonga ni Mariamu onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'en mor marane pod ikete kar kae weche manyien dhi nyime kamoro amora ma intiere machiegni. Raila Odinga medo manyo sir lwedo ne ng'we mano ng'wech mar laro kom mar jakom tend riwruog Africa AUC. Tinende Raila olemo pinyno mano mar Morocco
kama orome gi jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok gi pinje maoko e pinyno man Nasser Bourita. Romo manobagi e boma mar Rabat. E twak margi ma kanyakla, Bourita nopuoyo Raila kendo yange kaka osiepne kendo osiep piny Morocco. Owacho ni limbeno okonyo piny Morocco e ng'eyo matut e wi lek mar Raila nigodo e rango mano kapod gidhi nyime kod limbe mage e nyandwat mar Afrika komanyo sir mag pinjego. Jochiw thieth e kaunti ma Migori ochungo ng'anyo mane gichano chako odiochieng' makiny mano bang' bedo kod lalruok kod tend kaunti ma Migori. Jotend jochiw thieth go obedo kanyo kod romo kod tend kaunti ma Migori, romo mano tele kod jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Olima, kendo giketo winjruok madhi neno ni sirkand kaunti ma Migori ochopo dwaro mag adek, mano kamoting'o miyogi okumba mar thieth maber, chorogi malo e ngas mar tich, kaachiel kod medo ndiko jochiw thieth. Jalup jagoro maduong' mar riwruok mar Clinical Officers e Kenya mangima, Austin Oduor, wacho ni pod ni piny owacho ma Migori ok ochopo dwarogi to gibiro dhi nyime kod ng'anyo. En gweche ma wasewinjore kae, koro wan warita rita mondo koro jatelo jagoro ma wageno sana mondo one kako nyalo koro ogirimiti mwadhi bedo go kae obed ni koro kik okadh mora mora ma wawinjore nyak mondo kik wachak waduogo kendo kwa nyalo chak waduogo kendo e mgomo, nikech mato koro ok ni wadhi chak waluongo mgomo ka nitie ng'ikruok moro to chieng'no mwachak wadok adoka kendo. So we will continue to provide services across the county. Nobody will miss services. We want to give the county government enough time to work on the issues that we wanted to be worked upon. Guidance koa kuom jatendwa ma en governor marwa ma okonyowa ma thoth wechego mane chandowa watieko. Oke kaunti ma Migori odhi ne kaunti ma Homa Bay kumaro ni moko kuom jokanyo mag ODM e kar chung' od bura ma Homa Bay town dwani tend duond burano oruch oko nyinge jok manyocha ochwalnegi ni ema ne oyiere e tesende mag luto ombulu e kar chung' od bura mano ma Homa Bay town e kinde yiero mag jotend duond burano. Giwacho ni joma ne oyier Homa Bay town ne oduogo loki kendo nyinge mane ochwal e log tich mar ODM ne gin mana mag siasa ma ok joma ne oyier. Jokanyo mag ODM go ka otele kanyo kod jakom mar ODM Homa Bay Town West Ward Oracha Ochuodho wacho ni josiasa moko otimo lokruok mag jotelo mondo mi oluw dwachgi. Gombo ni mondo mi jo party headquarter gi jakom Gladys Wanga gi jakom mar county mondo mi okam up mondo konyo Homa Bay Town constituency. Ok en yiero manyocha obedo no maber. Omiyo waneno ni ka party ok okam up to wan kaka jo chama ok wadhi yie nikech timbe mwaneno mar chama. Koro koponi ODM o delegate yiero mar party ne MPs to ging'iso mondo wang'e to wabed piny wawege tim kendgi yier jogegi. Mane wachna yaw n'ofis Homa Bay mwanyalo yudo piny mwawacho weche mag party. Iting'o bedegi kabunde, iting'o bedegi kagima iting'o bedegi ni mage jo party. Pile ka pile nwang'e ni kwadhi e yiero to nwariedo line to ni ka yiero gi kanyo to returning bedo gi kanyo. Bad yiero mwang'eyo tarik 27 mwang'eyo me jo yiero adhi e pap mwayierore. Nyakora moga jwang mago matimore kanye kaunti ma Homa Bay padhi nyime koydo ni jaod bura ma kaunti ma Mombasa Zamzam Mohamed ochiwo siem ne jomibadhi mikone kwayo pesa kuom grube mopogore mano michwalo negi omenda mag ngaf mageto chenro mopogore mag dongruok. Kano loso likoni kaunti ma Mombasa nyasi mar tiego jopiny chenro mag oro kwayo mag omenda go, jaod burano koni thoth grube osebedo kanyo kapogo bath omenda magiyudo ne brokers. Gino moko ni osebedo katimore tok chik. Jatelo no kamachielo ne ntiere kanyo kojiwo jonyuol mondo mi olu ndach nyithindegi
e kinde magintiere e rusa. To chutho nyithindo manyiri kaluwore kod masiche mag monj makinde ka kinde kod nek mosebedo kanyo ka juko thoth nyiri pachoka. Pata pesa za ngafu. Mukipata pesa za ngafu, mtu yoyote asije kuambia toa commission. Tumeelewana? Tumeelewana? Mtu yoyote asije kuambia kuwa hizi pesa zimetoka kiwango fulani kinafaa kiende mahali fulani. Pesa ikitoka ni ya kikundi chenu, fanyeni biashara mjiendeleze. Alafu tunamalizia hizi siku za 16 days of gender based violence activism. Dhuluma za kijinsia. Kina mama na wasichana wenu, najua mna watoto wa kike nyumbani. Mtoto wako asitoke sijui ameitwa na nani wapi. Watoto wa kike wanauliwa kiolela olela. Kogi kaunti ma Mombasa dhene kaunti ma Migori kamano ni jogo manigi ng'ole kaunti ma Migori. Jwagni piny owacho mar kaunti ma Migori okosedeogi. Kakata mana odiochieng'no mano chike marito ratiro mag jogo manigi ng'ol giserito kuom higni 12 ma okalo to podongi. Ginyiso ichwang' bang' piny owacho ma kaunti ma Migori rem sirogi e nyasi mano mar dhialo ji manigi ng'ol e piny mangima odiochieng'ni ma kawuono. Nyasi mano bagi skul primary ma Migori. Jojuma nigi lerno. Bang' choro nyime nyasi margi mar odiochieng' mar jogo modak kod ng'ol mane ochan juma mokalo nyaka odiochieng' ma kawuono nikech nok mar omenda geno mar jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori kendo ne ochopo kare odiochieng' ma kawuono. Nyasi mane jogo modak kod ng'ol ne geni dhi bedo mano mantie kod mor kaachiel kod chuthol makare mar poro weche e ondao magisegoyo ne obedo mano mantiere kod ichwang' mathoth. Lakini sherehe zenyewe hazionekani kuwa sherehe kwa sababu kitu ambacho nitaongea cha muhimu ni kwamba county government inatutenga. Winjo ni kagima sirkal mar county nitiere kako keto wa tenge ok giriwo wa lwedo. Bang' remi domenda ka owuok kuom piny owacho nyasini ne chuot kakata kombe mane jogo modak kod ng'ol ne betie ne onge gin manochunogi mondo ne gitim mana kod kombe mag jopuonjre e skul primary ma Migori. Kawuono wabiro celebrate ni wabiro ni wamor to ok wamor nikech gik moko ok beyo. Weche ok beyo kata kom ma jogo mong'ol bede kende onge. Kata mana jotend sirkal manika mondo mi onyiswa kata ni ang'o madhi mbele onge. Jogo modak kod ng'ol ka otele kod Dennis Makale menja ko mar jogo mantie kod ng'ol mar albinism oseyo piny owacho mar kaunti ma Migori kuom rem siro jogo modak kod ng'ol. Tunaona kama tunasaulika na kaunti ya Migori. Tuone kama wana mikakati kamili kuhusu watu wanaoishi na ulemavu. Director mochune jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori e borruok no mar National Disability Council Rose Ayuke wach ni rem mar piny owacho mar kaunti ma Migori e siro jogo modak kod ng'ol odiochieng'ni ne okelo ichwang' mathoth kuom jogo modak kod ng'ol. Kata kamano owacho ni apis mar dhi bedo kod twak kod tend kaunti ma Migori mondo giwinji kama pek ne nitiere. Today's celebration is very poor. There are no chairs, no tents. Public address not there. County government representative is not there. Only a few national government representative. Jogo modak kod ng'ol wacho ni midhiero magikalie biro nikech nyaka sani piny owacho mar kaunti ma Migori onge kod chik mag jogo modak kod ng'ol. Chik magiwacho ni giserito kuom higni 12 mokalo. Mi allocations magwa koro kwa yudi kendo ok timre yo mowinjore. Miyo kwatimo follow up tirundo warunda ang'o mamoni mondi bed kodwa e issues magwa seche te. Omiyo wagusamono fees gender motele gi Lilian. Disability bill was not signed on time, but disabled people presented it on time. So it is them. So they said it is in the governor's office. Jogo modak kod ng'olgi bende koroso MCS mane ogwel mondo kotelnegi e od boma ma Migori. Joma represent wa county assembly kata gisani gionge ka. Nyisore maler ni county government owewa gi sirikal. Kwang'iyo weche mag kaka budget iketonwa county assembly ok gin clear ne wan.
representation mara to the county assembly rach. Ni sasa miyiero leaders especially MCAs ma represent wa wakwayo ni mondo wan bende owinjie pachwa mok ne gi yier ka wan to wakia. Tend kaunti ma Migori kata kamano wach ni rem margi mar siro jogo modak kod ng'ol obiro nikech piny owacho mamalo pok ooro omenda ne kaunti ma Migori. Director migawono mar kit chwech e kaunti ma Migori Lilian Okomo wach ni ne gikwayo jogo modak kod ng'ol mondo ochak ochor nyime nyasi margi nyaka kaunti ma Migori yudo omenda kowuok kuom piny owacho malo, kata kamano ok ne giikore mar chore nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Machiegni e weche mag ohala mantiere karka wayudo ka ne jodak e kaunti ma Machakos kod Kitui oyudo thuolo mano mar loyo mich mag Christmas kowuok kambi mar Safaricom seche ma safar mar Sambaza Furana Safaricom ne ochopo e gwenge ma Ukambani kawuono. Jodak go bende oyudo thuolo mano mar romo gi jolendo mag Musi FM kod Radio Citizen mane oteno Safaricom e limbeno. Jafwambo marwa Frederick Omondi Nigilerno. Ne en lwasi mar mor kod ile e gwenge ma Masi kaunti ma Machakos okinyi ma kawuono ka limbe mar Safaricom e gwenge ma Ukambani kod ka dhowadh nam chumbi ochakore ayanga jumani. Kastembe mag Safaricom kayudo thuolo mar loyo mich mopogore opogore kaka gwen, diek kod mwandu mamoko mag udi. Tumefurahi sana Safaricom. Imeingia hapa Masi, imetufarisha, tumefurahi. Nimepata kuku, nimepata sawati, hata naenda kuweka hii kuku paka siku ya Christmas. Halafu niweza kutumia siku ya Christmas. Kuwuok Masi, safar no chomo Kabati kod boma ma Kitui. Safaricom kamedo dhialo joheragi gi mich mogundho. Nimesikia mzuri sana vile nimepata mbuzi. Nitailea. Kama ni wasuku wangu tawapatia sikukuu. Kopogore gi mich, kambi tudruok no bende ochiwo ler matut ewi chenro mopogore opogore magichiwo ne kastembegi. Whatever they have with Safaricom is safe and secure. Pia tunawafunza mambo ya utapeli. Unajua sana sana wakati wa Krismasi kunaweza kuwa na watu wengi ambao wanatarajia kutapeli wateja wetu. So tutachukua huu muda ili tuwaeleze jinsi ya kujikinga. Jolendo mag Musi FM kod Radio Citizen kaka Samwenge Mwenge, Willy M. Tuva, Christine Danu Kadot, Tina Ogal, Inspector Mwala kod QT bende ne oteno Safaricom e limbe no. Sambaza Furaha na Safaricom, na ikiwa ni ushirikiano mkubwa Raw Media Services na kampuni kubwa ya mawasiliano ya Safaricom. Kwa hivyo ujumbe mzito ni kwa wasikilizaji wetu na wafuasi na wateja wa Safaricom. Wawe chonjo, wajue kwamba furaha yote msimu wa Krisi inakuja. Safar mar Safaricom Sambaza Furaha kinye limboma ma Machakos, Kathiani, Kangundo, Joska kod Kamulu. Frederick Omondi, Ramogi TV. Erokamano nyakoro mogi jomano sigana mokele kanyo koda Frederick kendo wadaka oyueyo masani bang' winjo wechego. Opija jachuma medo oro ote ne jochuma duto mayudore Kisumu. Erokamano ahinya. Ben Jabul Mara Wikoteng wacho ni wane Ramogi TV mos gi jaoda Quinta Nyawagoma Masakwa Awendo kod iwe kar kanyo. Ajos wuode Nyaramba ma Joshua Ndatija Suba Kaya Sindo Sani Androngo awinjo Ramogi eyo makare. Erokamano ahinya ka wantiere kar ka. Anyanga Makopio Jagogo Katuma Cleophas Jouta Peligo yawa ema mako dhoga. Weche thoth anya mantiere kar kae ka wawacho ni Alindi e Nyalego. Good evening awinji makare kod nyithinda Oscar Alizen kod Precious Kayombi Massive Kae. Erokamano ahinya. Steve Janama awinjo news kantiere Takawiri Island. Erokamano ahinya. Jok maneno kantiere Kayombi Massive. Erokamano ahinya. Slim Metal Odhiambo wacho ni ena watu kanyo mana ni match sweet. Licky Dixon awuoro sana. Ruto anatembelea previous boss mare. Indeed, politics is a dirty game.
na tusiweke kwa roho zetu. Awinjo maler ka ntiere Murang'a Kiharu constituency waka wiyo gi kanyakwara mogi jwangote muro gi thoth kaka ogi aka wasani tema somo gi angwa duka kod mathoth bang' yo maka wasani kikidhi mabor. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apiny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Iwange duto keloni koni timna keloni tepuonja keloni koni timna. Hey, Park Road Macaron Gift kidwaro wenda maruta keloni to distar 860 star 419 hash. Parenia Ramogi TV enod jowere duto. E chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka kendo in gi duol e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kilunua senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni e weche mag tuke. Bang' ka okoma yanga kaka jakom mar riwruok matayo tuke adhula pachoka FKF
Jakom Hussein Mohamed nolimo apise mag riwruogno kawuono. Hussein Mohamed kaachiel kod jalup jakom manyien McDonald Mariga duto nolimo log tich mar FKF mayudore alap ma Kasarani. Jotelogo norwaki apis gi jata tije e yor kojolo Patrick Korir ka Hussein osingo ni ma en telo manyien mar tayo riwruogno, ka omedo wacho ni kaka telo manyien gibiro kelo lokruok mathoth. Kamachielo, tim mar Oseno FC e joloch tuke mag Alice Obonyo Memorial Cup mane obagi e sikund primar ma Odendo Primary Sub-County ma Wagaye kar chung' bura magem. Oseno noyudo loch bang' loyo tim mar Odendo FC gonde 11-10 kokalo picha choma bang' tugono rumo amodhi e dakika mar 90. Tukego magin rapar Alice Obonyo mane obagi gi jahera mar Gor Mahia Jared Obonyo mong'ere gi nying mar Jaro Soja kaka yono mar gero mich mag rowere kaachiel gi konyo gero tuke mag adhula e kor gwenge. Jaro nokwayo thuolo mar puoyo duoko mag yiero mag FKF kolero ni lokruok makamano e midwaro. Mondo kik gidonje time mag anjao kata time maricho mopogore opogore. Okelo vijana kanyakla, opira bende ung'eyo opira bende chudo. Inyalo neno Michael Olunga giri tinde gidhi maber. Koro ka wanyiso talent mag nyithindo matinde gweng' to at least onyalo konyo dala moro ma ji odie kata skari minyalo madhi, nyathi moro achiel nyalo wuok manyalo konyo village mangima gi weche mag opira. Kamachielo, tim obila mar GSU odhi kanyo kata oidho nyaka e thuolo mar 11 e chung' mar timbe e tuke mag handball league maduong' ma pacho kae tok loyo tim mar Hammers gonde 34-27 e alap manyayo. GSU nobedo gi tugo makare bang' loyo Hammers gonde 18-13 kapok jotugo odhi e yueyo. Hammers mane oidho league maduong' season ni nomanyo thuolo mano mar duogo e tugo bang' jatugo nowuok e yueyo. Kata kamano, GSU notieko gi loch e league mar Wakeini. Tim mar NYS noloyo tim mano mar KBL gonde 29-26 ka Mountain Queens biro tugo gi tim mar Bungoma Only Queens e tukgi mabiro. After first half ilisha, kuna pale tulikuwa na gaps kidogo, lakini tukaona tuende correct hapo. Kitu tu imetukost ni mwisho hapo kidogo, some mistakes tu kidogo, lakini all in all tumefanya kazi poa. Ukiangalia that hii ni season yetu ya kwanza kwa league. It was a lot difficult. It was difficult, but there were some mistakes that were made by the referee that cost us the game, that cost us. That is why it became difficult for us, but we managed to win. So the win is good for us. Nyakoro Mojwang' gi kanya ma kelo e giko mag weche manyien to yana mondo mi akala ne ote ma wuoro karka. Ote modonjonwa SMS line wa maen 23600 kama ntiere kodi kachiel. Wacho ni Val kutoka Oyugo ahero Ramogi TV ntiere karka kenda luweyo makare. Awuoro Kenya an Mary kawuok kanye ote ni olal kendo. Ramogi TV ma Owino Janabi kaniyo yani Masai. Ka iyiero jo IBC mokwongo nyaka duok Cherera gini. Mano pache Eric Odemo kaya chunge Kanyamkago Emmanuel Cleophas Evanika erokamano. Wacho ni nitie kaka en gi chief Abil mano wuoda koduogo erokamano akwayo change. Wacho ni chang mapiyo ne jogo ma oyudo ajali. An Ezron Dao amora ahinya gi weche manyien odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya Bishop Gordon Odongo. Erokamano ahinya kiwacho ni ntiere i chenro kachiel nitiere ote ma donjo karka kawuok kuom architect kendo engineer mano Shiraku Akelo mano nyakwar nyapi mano musiep Ken Muga mano jachung weche wa karka wacho ni mano wuod Kabondo Usuri School kendo wacho karka ni Ramogi Lera Dua sirkal ojiwre e loso IBC. Mano ote modonjo karka. Erokamano engineer
kendo architect manimba. Bishop Gordon Odongo erokamano ahinya kuom ote mari. Mama Nyasango wacho Ramogi TV ler ka wawinjo e yo makare. Erokamano ahinya kuom ote mari gi jogo duto maluwo chenro. Machielo nitiere kar kani wariyo e yo makare kae kendo amor Nyasaye oritowa. An Joseph Arego erokamano ahinya. Wuonwa nitie kacha Magadi erokamano ahinya. Jokanyakwaro man Magadi alwora ma Manyata kuom neno chenro odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya. Ote machielo biro kanyo kawuok kuom Pauline Anyango Ayeko mabende wacho noluwa kantie alwora mar Bristol School. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitie ote mar Olivet Okulo mano mawuok e gwenge ma Mombasa owacho ni oyudo chenro yo makare kawuono. Wuoda Nyalenda aya mano Boni owacho ni awuoro josiasa jogo kura ok oyienegi rado gi jotendgi nikech siasa ma 2027 to gin to girado leta dieri. Awuoro Ruto gi Uhuru. Kwayo mar josiasa mara ne josiasa en ni giwewa warad gi jotendwa nikech ne wagoyo 6 piece. Boni Ndede, Baba Boys, Nyalenda B Ward, Kogelo Massive. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa kar ka gi jogo duto maneno kantiere Kogelo Massive mano kama gintiere. Oguda ka Yesu wacho ni Cleone ni makare kantiere Makalda kon joma nigi ng'ol ni gikweya matin. Warit sirkal mamalo kel pesa. Mano communication director mar Uchila Yako governor ma Migori osewacho ni ji okweya mo sirkal mamalo kel pesa. Mano wach mantiere kar kanyo. Ote mamoko ma pod donjo kar kanyo kora Ramogi Jwang' gi thoth ahinya. Derek Omondi wacho na luwo chenro Jaramba antiere Koyango Manyata ka. Erokamano ahinya mwalimu ka entiere kar kacha gi otimo tich makare koda St. Ignatius Loyola mano Magadi. Erokamano ahinya mwalimu Derek. Kachiel koda ka Sharona Kinyi maneno ka entiere Kwale. Erokamano ahinya alwora Madiani. Erokamano kuom kete kar ka Samo Pio. Erokamano podi kuom kete kar ka Faith Ken ka entiere Karungu. Erokamano ahinya kuom keto kodwa kar ka entiere chenro odhiambo ma kawuono. Jogo mondikunwa bende Liki Dixon erokamano ahinya e mbui mar Facebook ka jaod bura Piny Tek ntiere kar kanya kwa Ramogi Jwang' ote gi thoth ka somo gi duto kiny Joyce Oduro kang na yud gi mondo som udhia okinyi makiny e chenro mar Rupeny mane madano kelwa e giko. Adagoni erokamano ahinya en medo thuolo mar bedo koda ka kelni weche manyien e okang' mar rameny piny kod mano ma odhiambo mano ka wantiere kar ka achiel kachiel. Jogo ma oiko weche manyien gi mano moting'o jofwambo wa ma odhi e pap kendo tiyo matek mondo weche gi ochopnwa odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kwa e kaunti ma Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay nyaka e kaunti ma Mombasa kod Nairobi ka kod counties mamoko Narok moke piny Kenya mangima momiyo kelo weche makamagi. Puoch gi pak mondo chopnu kuom tich makare ma otimo. Kachiel koda ka jachung weche odiochieng' ma kawuono kana wantie kanyo kod Ken Muga kachiel koda ka James Opondo japicha weche mag tuke mabende kelonwa yo ma ong'ith ahinya kachiel koda ka Jay Bonyo mabende ne otayo wa odiochieng' ni ma kawuono. Nyakona Ramogi Jwang' e kiru machielo Philip Ochieng' wuod mwalimu kachiel koda ka Langi duto ma intiere go kar kanyo achiel kachiel. Ntiere kanyo Liza Reyo duto kaoro kano gi Liza Dek nyaka man go kar ka achiel kachiel mano nyaka gi jal matugo picha goko Eugene. Erokamano ahinya mabende otang'onwa sigana makare ka wasomo gi kachiel kachiel. Wuod Nam Chumbi mano Ernesto Mdawida. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa odhiambo ma kawuono. Bende abedo ka kod jaloko e kinde gi duto an ka koda Elizabeth Otieno mano Nyaugenya. Erokamano ahinya an kodi ka kelni weche manyien. Erokamano kuom bedo koda. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar mokiew nyaka Chisango. Wabed kod otieno makare odiochieng' ma kawuono. Kiny ne wanere chenro mar Rupeny kod mbaka romo oriti masani.